Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano, apuoyo teko mar Nyasaye maratego. Adwaro mondo walem kodi eka wadhi e gima ondiki. Wasego erokamano nikech ng'wononi kod herani, berni kod lochni, tekoni kod nyaloni. Ratego mar Ruodh e lela, oni lweti kaka loni e lwet jachwech. Itimie maber e chokruok mikelowa ni Wuoro Maler. Aketo jawinjo e lweti, jachandruok e lweti, jadwar e lweti Nyasaye. Aketo studio ji e lweti Nyasaye Maratego. Akwayi kaka jatichni, yie iwinj ywakna timie honni gi ranyisi e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Haleluya, amen. Adwa somo muma ariyo kende mathindo kabisa, then wabiro wuoyo, Roho Maler biro konyowa to wabiro lemo. Yiena achak kod wuok 14 14. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo ling'uru aling'a. 15 13 Kuom herani mosiko 15 12 sorry nirieyo badi ma korachwich mi piny omuonyo wasikwa. We wachak walem kendo ne mumbego. Wago erokamano Nyasaye isemiyowa mumbe ariyo mondo gi teko mar Roho Maler. An an man kani an gir tichni. Yiena mondo iti. Yiena mondo iwuothi. Nyasaye yiena mondo ikel winjo maduong'. Yiena ikel lokruok mar chuny. To bende yiena mondo ires ogandani. Amiyo nyingi duong' kuom mumbegi e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Asomo mumbe ariyo. Muma mokwongo wacho ni Nyasaye owuoyo kod jo-Israel kokalo kuom Musa. Ni mondo kod jo-Israel kik sandre giling' aling'a to Nyasaye biro kedo negi. Wan gi ji ma kata ka Nyasaye oa malo mondo okedi, koro kama Nyasaye maki onge. To Mumba ni wacho niya, ni Nyasaye wuoyo gi Musa mondo okone jo-Israel. Wes 14 wacho niya, Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling' uru aling'a. Ka Nyasaye dwa nokedni, weri gi lweny. Lweny ok ok tiek ok kel ok kel kwe. Kendo kama ywaruok gi piem nitie kanyo Nyasaye onge. Koro Muma wacho ni ka in gi lweny moro sama ayalo ni ma ayalo sani ni mana kawuono ok adwa gima biro biro baadaye. Ok adwa gima nyo osekalo, awuoyo kuom gima nitie sani. Koro ka in kod lweny moro to ling' ane e nyim Nyasaye. Ing'e gimomiyo Nyasaye Musa ne wacho ne jogi kama. Nikech oyudo ne gise Musa noselemo, Musa noselemo, Musa okonyo Nyasaye. Ma Musa odhi nyaka e got ndalo 40 odiochieng' gotieno. Musa chwado chike piny. Musa oselamo Nyasaye kona te. To neno ka gima olame ni pod dhi adhiya koro Nyasaye wuoyo kode. Eka tineno ka gimoro dhi, we chandori. Kone jogo ne giling' pi, iselamo moromo. Abiro adwa chako tich. Nyasaye ok tine ng'ama ok lame. Tiende ni lamo e kifungu miyawogo gige Nyasaye tikawo. Koro wakati ni Musa nolamo zaidi zaidi ma jo-Israel gogo wegi mano dwa gole chandruogi wacho ni to Musa ni en ema Nyasaye tiyo kode kende. Kata wan be wan awana jotich Nyasaye. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye owacho koro to ling'uru ti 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 ti. An koro adwa kawnu kedo. Nitiere kiwango ma kosegik koro kiwuo siko ma gi chuny Ruoth romo. In ema inyalo Nyasaye. Arito kuomi Ruoth. E kinde moko kadhi lemo ne osiepna moro Nairobi Hospital. Tayudo kotuo ma yani otuo adier. To notera be gosiepna moro. Ne walemo, ne walemo, ne walemo, ne wawuoyo. To wachona wach achiel madwa nawachni sani. Pastor Nerea ne e kinde no ne pok abedo bishop, sani koro unyalo luonga ni Bishop Nerea. Pastor Nerea ne kamilemona mabeteni ka ka ok awuog ka arito kuom Nyasaye, aselemo moromo, koro adwa ling' aling'a. En ema koro arite, arite, arite mondo anene gi wang'a kama. Ane Nyasaye ni gi wang'a. Norito, norito nikech oselemo ma Nyasaye nochange ng'ama nodhi kidhiro gi wheelchair. Nyasaye noduoge e ngimane machon, owuotho gi tiende. To kochanga changa ni pap, notiyoga Nairobi ka. To nodak Komorok. To miye ma transfer nyaka Migori. Tiende nitiere lamo ma ka ng'ato oselemo, koro orito. Onge chandruok, koni ruoth koro oromo. Aselemo moromo, koro agik, ariti. To ma ema nokelo Musa wacho ne jo-Israel ni Nyasaye osewacho ni koro ling'uru ti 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 odwa kedonu. An ewi jukwaa ka mondo awachni Nyasaye oikore odwa kedoni sani. Awacho mokwongo ni ok odwa wuo kuom gik mose kata gik mabiro sani. Kawuono, kawuono ema Nyasaye dwa kedoni. In bende chok ane chandruogigo, chok mana kawuono mawuoyeni, mawuo kodini. Kelgi, Yesu dwarogi. Nikech Yesu wacho ni msalaba norumo duto. Otieko te e msalaba Kalvari. Remo mane ogo tobo tobo e msalaba Kalvari notieko te. Muriemo mag Yesu Kristo notieko te. Ogudu mar kudho mane orwako notieko te. Ang'ula mane otwene notieko te. Musmal mane ogure notieko te. Msalaba mane oting'o notieko te. Wachna, in iwinjo ka ang'o morem kuomi ma dilamie Nyasaye to tamre moko timo? Muma wacho ni koro ling'uru aling'a, Nyasaye osechako wuoth, dwa kedonu. Be nitie wach moro miselamo Nyasaye migombo mondo otimni sani? Be nitie? Ok onge, be ok nyal tamore be wawe penjo, nitie. Nikech kama koro ayale sani ming'iya to ing'iya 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 to ng'ini. Ema wan gi mon moseywago nyithindo higni te. Be nitie gima idwaro mondo Nyasaye otimni? Ema wane gi chuo ma konyuomo dhakoni to dhi to ok ochak onyuom kendo, okia gima time. Be nitie ng'ama dwaro ni Nyasaye okedne kendo oling' aling'a? Wan gi mon moselando kendgi hali hatari ma gikone an adak ma kata dichuo onge. Be nitie ng'ama dwaro gimoro e nyim Nyasaye? Wan gi joma ka dwe orumo to tuo pile. Pesa ne dhi mana e thieth ok konye. Be nitie ng'ama dwaro ni Nyasaye otine to ling' aling'a? Nikech Nyasaye mayalo en dokta mar dakteche. En e laboratory, fundi makanika maduong'. En e machine, en e pharmacy. Be nitie ng'ama dwa ni Nyasaye okedne to en oling' aling'a nikech ok ibi nyalo. Inyalo temo mondo ikedi titieko adi to modong' ok iyudi. Ok inyal nikech ijony. To jal mayalo kuomi biro tiyoni. Nyasachwa nyalo tiyoni sani. Donge kama yale sani ng'iya to ng'iyi to ywakni kaka ineno iwuoyo kendi no kaka ineno ang'iyi no. Donge tich yande orumo kaka ichulo ot onge chiemo onge. Samoro nyi ja jua kali. Jua kali te makoro dhi adhiya makoro ikia. Be nitie ng'ama dwa ni Nyasaye otine? Nyaka kama inene ng'iya michwado lweti ni kama inene itimori kaka itimori ni. Dichuo nyo oweyi gi nyithindo kuma entie ikia. Kata king'eyo ok okonyi. Be nitie ng'ama dwa Nyasaye okony? Tiyo to ling' aling'a. Anua, Ruoth Nyasaye biro kedonu omiyo un ling' uru aling'a. Yaani kedo, awach nadi, kedo en ka lweny wagoyo. Wagore gi jomoko, wakedo, walaro gimoro. Koro mae sa ma Nyasaye dwa larie gi jachien kawuono. Kendo odwa laro gigi ma jachien osekawo oduogo nikech koro en okedoni ling' aling'a okedo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, un koro ling' uru aling'a. Bedo ni Nyasaye okedni lweny nikech kaka nenino lweny mikedono ok ibi nyalo. Ok ibi muomo lwenyno. Adier mar maler, lwenyno ok imuom ka ok iduogo ir Nyasaye. Mikoni Ruoth koro sa oromo. Adong' mondo ikedna. Nyasaye ma kedonwa kod wasikwa. Nyasaye. Entie okela ka mondo awachni onyalo kedoni kidwaro mondo okedi. Wan gi Nyasaye maratego. Muma wach Ruoth Nyasaye biro kedonu. Un koro ling'uru aling'a. Be nitie gima idwaro mondo Nyasaye otimni sani? Kata obed kidonda ma dokta osethiedho mothiedho mothiedho tamore, wan gi Nyasaye manyalo changi sani. Iluonga ni Jehova Rafa nikech nochango jo-Israel e thim. Ma e sa modwa olo yath pruken mar polo mondo ochang kidondano sani. Wawuoye gi ng'at ma winja mosiepne moro lewe ward kawuono. Nyasaye biro kedonu un ling'uru aling'a. Be nitie gima idwa ni Nyasaye otim sani? Wan gi ji ma konyono piny to kochako chung' kochung' to koro olng'ol nikech jachien kedone kedo kode to Nyasaye dwa kedoni sani. Wan gi ji ma koriewore kama to kochungi kendo nding'i otow. Jehova dwa kedonu sani. Wan gi ji ma tonga wang'gi kaka marani okethore to ok nonyuole kamano, wang'e rame moko giki. Ruoth Nyasaye owacho niya, obiro kedonu un ling'uru aling'a. Ang'o miwinjo kata gibed kute? Nyasaye ma jachang ji dwa changi sani, dwa timo hono. Awacho ni kata obed pressure, chikruok mar remo ma kiparo to ichikori. Nyasaye dwa kedonu, ling'uru aling'a nikech Nyasachwa ratego, jal manyalo kedo ne ji. Ha? Be nitie gima iwinjo e chunyi? Kata obed ni dendi osembekni yom yom. Be be ing'eyo ni jal mayalo nyalo renew ngimani ma ngimani duog manyien. Onyalo renew chandruok mane in go mogol te ma chandruok dong' midong' kingima. Be nitie gima idwaro mondo Nyasaye otimni? Wasom Muma mogik mondo walem kodi. Awinjo ka adwaro mondo alem. Weche mawachogi awinjo kopong'o chunya adwaro mondo walem kodi. Gima adwaro en lemo. Adwaro ni walem nikech lamo nigi teko. Wuok 15 12 wacho niya, nirieyo badi ma korachwich mi piny nomuonyo wasikwa. As simple as such. Nyasaye kowacho e Muma nobiro kedonu un uling' aling'a to oduogo wacho kendo ni koro kedo mane okedo cha orie aria bade kende morieyo to wasikwa nong'wonyo te. Wasigu mane Malawi Imayi lope moro ma in go gadiera ni mano mari nikech Nyasachwa ok dag e miriambo be ok okony ja miriambo awacho ni adieri kawuono to awacho ni nono ma kik ichula ni Nyasaye ok okony Nyasaye ok dhi gi miriambo mm -mm. Nyasaye konyo ng'ama ja adiera ma be ka Nyasaye ng'iye to yudo ka en ng'at ma ja adiera. Nitie giri moro meno ka jachien ma igi thuon ma in go gadiera ni mano giri. To jachien okawo dhigo kendo ineno kaka itim onge. Muma wacho e muma makwongo somo ni Ruoth Nyasaye biro kedonu un to koro ling'uru aling'a. Ma ere ijno dakane ich motow madwaro nyathino bi nikech Ruoth oikore mondo okedni. Muma wacho ni norieyo arieya bade tiende ni sama nochako kedo To lweny ne ok mar jo-Israel, lweny mar Nyasaye. Koro Nyasaye kochako kedo to, to, to koro gimotimo Nyasaye ng'e en Nyasaye ok nyal go lweny, ok onyal nikech owe wi. Kata jochiende machiegni go ok onyal kedo go ogol agola, omiyo mana warning to dhi adhiya nikech ok onyal, en gi teko. Akia kaka wach wach Nyasaye ni. Apenji, be unego ajuoga dalau kanyo masandou? Adwa ni winji Ni Muma wacho ni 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 ni, ni Ruoth Nyasaye biro kedonu un to koro ling'uru aling'a. Eka ndiko wacho ni norieyo arieya bade mi nomuonyo wasikwa. Nirieyo badi ma korachwich mi piny nomuonyo wasikwa. Nyasaye, Ruoth Nyasaye biro kedonu koro ling'uru. Nirieyo badi ma korachwich mi piny nomuonyo wasikwa. Nyasaye kochako kedo ok chande, oriere bade. Oselocho. Noriere bade ma korachwich bang' kosewacho ni koro waling' ti odwa kedo. Be nitie gima idwa ni Nyasaye otimni sani? Ndiko wach noriere bade ma korachwich. To piny omuonyo wasikwa, gionge. Ang'o miwinjo e chunyi? Apenji, yamo machami ni, yamo mokuodo dendi ni, osetieko kodi higni adi? Ruoth Nyasaye wacho nobiro kedonwa koro waling'. Orie aria bade ma korachwich wasikwa piny omuonyo. Be inyalo yie sani mondo Nyasacha orie bade ma korachwich nyaka e thundi motowno? Orie bade ma korachwich nyaka nyathi miting'o e ino. Orie bade ma korachwich nyaka e weche ma ji osewacho kuomi. Ne, Ruoth Nyasaye wacho nobiro kedonwa, waling' aling'a. Nirieyo badi ma korachwich ma piny nomuonyo wasikwa. Winji, nitiere gik ma wasiki osewacho kuomi, Nyasaye oikore mondo orie bade nikech obiro kedonwa. Wan gi Nyasaye mako amalo. Nyasaye mako ondik e Muma mar jong'ad bura ni ka jo-Filistia nosemako Samson ma gitucho wengene to gitere e sel ka wang'e onge to ne en ng'at mane neno. To chieng' moro ka gisemetho ma giromo, jachien nyalo metho ni brother, jachien nyalo metho ni chiegi, nyalo metho ni odi, nyalo metho ni chuori. Muma wacho ni kane gisemetho ma giromo, nyalo metho ni nyathini. Kane gisemetho ma giromo, to gigolo chik mondo okelnegi Samson ma jasikgi owuognegi e jela. Be ing'e jasigu nyalo tweyi e jela kikeno tweyi? Jasigu nyalo toko wengeni. Omiyo ji mang'eny wengegi ramo nikech jachien odonjo e wengegi go. Muma wacho ni sama nogole e sel mondo obi otug ne jo-Filistia ka gibedo e gorofa moko ni piny moko ni malo mondo gipuogo Dagon nyasachgi kuom keto jasikgi mosesandogi e lwetgi. Mumba wacho ni no owuoyo kod yawuoyi mane tayo ka koro ing'e ni muofu itayo ataya. To nowuoyo kod yawuoyi mane taye. Okonegi nowinjo, miyauru kamoro sirni moriwo kor ot gi emomiya. Lweta achiel omak korachwich, achiel omak koracham. Uketa mana e sirni moriwo ot, sirni. Sa oromo. Wadwa mako siro sani, ma en Yesu Kristo meja. Wadwa mako siro moriwo piny ngima, en Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Wadwa mako siro manochier moloyo tho. Ajabu jaler. Muma wacho ni nokoni koro ta kosetaya koro keta uru mondo lweta korachwich omak siro, koracham omak siro, siro moriwo ot. Tandika lero ni sama nosemako siro, wabiro make sani. Sana nitie. Wabiro mako rabi. Ndiko wacho ni ka nosemako siro to nonyono piny matek. Ka Nyasaye kedo to iling' aling'a ma ng'at ma muofu mosedwado wengene, ng'at ma wasiki okelo mondo otieki, ogole nyaka e sel. Nyasaye nyalo goli e sel gi rieko mondo itiek wasiki. Ruoth Nyasaye owacho niya, obiro kedonu koro ling'uru aling'a. To ndiko wacho ni kane orieyo bade to piny nomwomo wasikwa, nomwonyo wasikwa. E sama nool Samson ka Nyasaye ne dwa nonyisre kaka Nyasaye. Kata kawuono ma kan kani ibiro neno Nyasaye gi wang'i, Jehova oikore mondo onyisre kaka Nyasaye. Odwa nyisore sani. Kendo winji, awinjo e chunya nitie gima Nyasaye timo, osechako timo, osechako timo, osechako yuko. Muma wacho ni nomako. Kasto nyono piny matek, wadwa nyono gi Yesu Sarabi sani, wadwa nyono gi osiep Lazaro ja Bethania, wadwa nyono piny sani gi wuod Mariam, wadwa nyono piny sani gi Ochiero Lotho, wadwa nyono piny sani gi Yesu jal maduong' mokwongo, jal mokwongo ne min gi nyuol. Ndiko wacho ni nonyono piny matek, nyon, nyon, nyon kidwa lemo sani, nyon piny matek. Kinyiso Nyasaye wach moro. Nonyono piny matek. To wacho wach madwa wacho ni, ni a Jehova Nyasaye. Nyasaye ma Nyasacha. Ing'eyo ni kata wang'e odinore to paro Nyasaye, paro gik madongo ma Nyasaye osetimo. Oparo kaka nonego simba. Uparo kaka notwe bare ariyo mowang'o ngano mag jo-Filistia. Uparo kaka chop chok punda nonego go ji 30. Uparo gik malich ma Nyasaye osetimo kode kata obedo ni jasigu otwe modino wang'e, ogolo wang'e. To paro Nyasache no dichiel. Nitie Nyasaye minyalo par dichiel kama to timo gik madongo. Ibrahim Katera nopare ka Nyasaye alime to kone ni dhi ketho Sodom gi Gomora to kode ni to kiyudo ji nonyiso Nyasaye weche moko madongo dongo. Nitie wach minyalo nyiso Nyasaye. Nyasaye ok nyis gik madheng' dheng'. Ibrahim nonyiso Nyasaye gik madongo to ka mach nochako muoch Sodom gi Gomora to nochune mondo oduog kama nochung'e gi Nyasaye mondo owuogo. Mopenjo ni Nyasaye kae kama nya achung'e nyoro kawuoyo kodi bende ni iwinjo gima nawacho to be ireso wuod owadwa ma en Lut e piny Sodom gi Gomora. Koro mae sa ma ng'ato winjo make siro mosesande imuko sani ibiro muke. Siro mosesande imuko sani kuom nying Yesu Kristo imuke. Teko nitie kuom wuod Nyasaye mondo omuke. Akia ni en siro mane kod obed mar ura, obed mar kong'o, obed mar chode, obed mar dhier, obed mar mifwadhi, obed mar loro, obed mar neko. Akia siro midwa ni mondo ruodhwa omuk sani nikech ndiko wacho ni Ruoth Nyasaye wacho ni obiro kedonu koro un ling'uru aling'a to norieyo bade bade makoro achwich mi nomuonyo wasikwa omuonyo wasigu ibiro muonygi sani idwaro mondo omuonygi Nyasacha nigi teko mar muonyo wasikwa obiro muonyo mowuo tekogi moketh kargi obiro lalogi nono nikech oikore mondo omuony wasigu Tiere wach minyalo nyis Nyasaye madongo dongo sa oromo mondo inyis na Nyasaye wach moro miwinjo e chunyi ni dwaro mondo iwach ne Nyasaye. Ndiko wacho ni nomako siro, wabiro mako weche mosesandowago nikech jo-Filistia nosesande, omiyo noparo owuoyo gi Nyasaye gima onyalo timo mondo ochul kuor ne wasike. Sa oromo wabiro chulo kuor ne wasikwa kawuono. Nikech wan gi jal manyalo chulo kuor, ondiko nobiro chulo kuor nyaka tieng' mar ang'wen. Ndiko wacho ni nomako siro ka bade achiel omako siro ma korachwich, bade achiel omako siro ma koracham. To ang' owuoyo gi jal mwadwa wuoyogo sani. Okone ni ah, Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasacha. Nyasacha. Ruoth Nyasaye. Noluongo Nyasaye gi nyinge madongo dongo. Nitiere kaka inyalo luong Nyasaye. Mowacho ni noluongo Nyasaye gi nyinge madongo dongo. Heko wacho ne Nyasaye wach madwaro mondo awachni sani mondo iwach ne Nyasaye in be. Nikech ji mang'eny gima miyo ok gilo lweny nikech gikia kaka inyiso Nyasaye weche. Ber abera, lakini kaka idhino ok e kaka Nyasaye dhi. Kaka in gi mirimano ok donjgo ir Nyasaye. Kaka chunyi niga chayano ok dhigo ir Nyasaye. Winji, kaka iwuoro be ok donjgo ir Nyasaye. Nyasaye nitie kaka iwuoyogo. Muma wacho Kane gisemetho ma giromo, ne giwacho niya, Kelnwa uru Samson mondo obi otugnwa. Omiyo ne gigole e od twech motugonegi. Bang'e ne gimiyo ochung' e kind sirni mag ot. Samson nowacho ni wuowi mane, mane taye niya, Yie iketa kama anyalo muloe sirni mag ot mondo ayiengra. Noyudo ka chwo gi mon opong'o ot kendo ruodhi duto mag jo-Filistia bende ne ni kanyo, kendo chwo gi mon ne 3,000 ne ni ewi tado. Giduto ne ging'iyo Samson ka tugo. Samson noywak, mae wach ma awacho. Kata jachien osekedi mondo itugne, inyalo tugo ne jachien kikia ni tugo ne jachien. Jachien nyalo keti gi mifwadhi to ikia ni en moketi. Jachien nyalo keti gi midekre kikia ni en moketi. Oketi mondo itugne. Onyalo loki misumba kikia ni en moloki. Onyalo keti mondo itugne. Andika wacho ni ne gikete mondo otugnegi. Jachien nyalo metho moketi mondo itugi, in koro itugo atuga gik mitimo ikia nikech oketi mondo itugne. To wan kod Nyasaye mowacho niya obiro kedonwa. Koro wan gi Nyasaye ma koro bade ma koro achwich to piny muonyo wasikwa. Sa koro romo mondo piny omuony wasiki sani. Sa koro romo mondo rie bade ma koro achwich. Sa koro romo mondo kedwa to aling' aling'a. Sa oromo. Jachien nyalo keti mondo itugne gima ikia tituga atuga nikech jachien oseomi mondo itugi. Ok ing'e ni lweny momaki ne jachien ema okelo mondo itugi. Samson nofwenyo ka sa odeko, ibe sani pok odeko, sa oromo mondo Nyasaye otim hono. Samson noywak ni Ruoth Nyasaye niya, A Ruoth Nyasaye ma Nyasacha. Iwinjo kaka ochako? A Ruoth Nyasaye ma Nyasacha. Wach ni Nyasaye wach mowinjo. Kone Jeremia ni kiduogo ira to abiro rwaki mana kiwacho weche makare ma ok manono. Wach ne Nyasaye wach mowinjo. Chandruogno oseromi, chandruog ng'ato ema miyo pi wang'e chwer, chandruog ng'ato ema miyo omanyo Nyasaye, chandruog ng'ato ema miyo ng'ato dhi ka juoga, chandruog ng'ato ema miyo ng'ato manyo jathieth. Oromi koro nyis Nyasaye. Samson owacho ne Samson noywak ni Ruoth Nyasaye niya, A Ruoth Nyasaye ma Nyasacha, yie ipara, Nyasacha para, kendo miya teko achulgo kuor. Kendo miya teko mana dichiel kende mondo achul kuor ni jo-Filistia kuom toko wengena. Sa oromo, wadwa chulo kuor ne wasikwa. Gisesandowa moromo. A Ruoth Nyasaye ma Nyasacha, yie ipara, miya teko nyadichiel kende Nyasaye, mondo achul kuor ne wasika. Wasigu osesandi, wasigu osesandi ma nyaka jojuogni biro ni nyaka dala. Wasigu osesandi, sa oromo mondo wachulnegi kuor. Mi wachule kuor, meda teko nyadichiel kende mondo achul kuor ne wasika kuom sand ma gisesando ringra, kuom sand ma gisesando dalana, ma gisesando oda, ma gisesando anyuolana. Miya teko nyadichiel, sa oromo mondo Jehova okel teko nyadichiel, dichiel kende. A Ruoth Nyasaye, Nyasaye ma Nyasacha, para Nyasaye, meda teko nyadichiel mondo achul kuor ne wasika. Livi konto glory. Walemo. Nyasaye Yie mondo jal momako TV no Nyasacha. Jal ma ywak ma onge gi kweno Ruodh Ruodhi. Mede teko nyadichiel. Chul kuor ne wasike. Rebadi makora chwich mondo piny omwony wasike. Nyasaye iwacho ni biro kedonwa to waling' aling'a. Sa oromo onge gima dwatim. Ok wanyal kedo gi bunde gi rungu to in ok wanyal kedo gi ludhe to in ema ikedonwa. Koro kednwa Nyasaye, sa oromo mondo ikedi. Ked ne jal mawuoyo kodino. Itim maber dadi. Nyingi mosiko yudo duong'. Walami ka wayie. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Haleluya. Shalom. An mawuoyo kodi, an Nerea Mbewa, Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo Kauma School Kandiege. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Anyar jaduong' manosenindo Rufus Agula Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Arwaki kuondego. Nyasaye ma ono matero ji kuonde mabeyo mowinjore gi leme. Nyasaye ma Nyasacha mondo otimni maber. Wan all over the country. Koro ka idwarowa, ibiro kawo nambana mondo igochi. Nyasaye magwedho chwo gi mon mondo ogwedhi, magwedho rangeye, magwedho udi, magwedho nyithindo mondo ogwedhi. 0720 40 39 13. Arwaki e chokruok mar Injili mar Yesu Kristo e kanisni duto mag Hope for Good in Christ e piny ngima. Nyasaye ogwedhi.